business concerning laws mago matayo kata mana mar mondo miketo omenda makamano e lwetgi. Gima jakom nowacho no en gima adier kabisa kulingana gi chik ma watiyogo. MP okonego bed ni mako pesa mar CDF nikech emo milonge ni national government. To ko pesa ni onego bed ni konyo oganda man kata Nyakach Sigoti kacha. To en gima onego kete lwet county nikech nitiere functions ma national government matimo. To nitiere functions ma onego bed ni sani bedo devolved to these people. Okonego bed ni wang'iye niya gima kati winjo ko Otiende ne wacho. Okonego bed ni wang'iyo gini kulingana gi kaka inyalo keth pesa ni kokete lwet governor. Tij MP en keto chik midhi lu ka pesa ni itiyogo kokete lwet governor. Okonyalo wacho niya ni kokete lwet MP konyalo tiyo. Ni waketh tien chik watiete gi pesa nikech osebedo kotiyo kamano koro kik walu chik. Okonyal bedo ni nitiere sama wadwa ni walu chik to nitiere sama ok wadwa ni walu chik. Mamiyo an support gini niya wakaw pesa ni walos chik madhi tayo kaka itiyo gi pesa ni kaito waket pesa ni kama onego kete ma en e lwet governor. Ko en wach gero skunde kata wach basari kata wach ang'o to waket chik ma wacho niya ni nyathi ka nyathi idhi kwan kamae magi gik midhi ng'i kimiye basari. Kaito ko waketo chik ni motegno to dimiyo pesa ni tiyo maber kata moingo kako otiyo sani. Nikech kulingana kako otiyo sani to koti kulingana gi chik. Nikech MP kwinjo ko MP ywak to MP ywak mana ni joga onge ang'o? Joga onge basari. To jogegi gin jok mage. Makoro los chik ma bende biro bedo kata